Arwakini machiegni weche manyien ma ka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Wuon rawera ma obila ochielo gi magina nyoro e chuny boma ma Nairobi oyango ni wuode moyangi kaka Boniface Mwangi Kariuki ngima kendo medo yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Wuon mare oyango ni wuode ma jahigni 22 en Johanda Swegra ka nyoro nouso abuog rombe e boma ma Nairobi e kinde ng'anyo. Omedo ni omanyo ratiro ne wuode kendo odwaro duoko gimomiyo obila ne temo nego wuode. Wawajibike juu hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu, ni mtu ameaso kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo, na amesomesa, ametumia mambo mingi, amepitia kwingi, na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo, pengine umekimbia, umegongwa mahali, umekaa wiki mbili kwa nyumba ukimtafutia tu.